e gazede okinyi makawuono. Bilen kinyo gazede kwacho ni The Standard ondika ni House of Deals, Daily Nation to ndik ni Ruto linked farm wins back 13 billion land. Mano bende madwaro mar mondo mi wane wang' jowi ahinya Daily Nation makama nikech nitiere puodho moro ma itudo godo jatend piny Ramogi puodho makama nitiere e gwenge mag Ruai e county mano ma Nairobi nitiere koda heka 1,600 to puodho makama osebedo koda midhiero makone kod kocha nene bene mi squatter en nango momiyo ni koro nitiere kambi mitudo gi jatend piny Kenya mosedhi e doho moyudo loch kendo makoro puodho makama chal ka gima koro idhi nege to nengo ne bende ng'eny bilion 13. Wakili in machakodi nene yo machal nade? Gima mora ni wach lo ndalo machon sirkal nicho nong'iyo gi miyo ji lobe. Kiparo chon ndito sirkal ema ne miyo ji lobe. To sani koro wachopo kama koro jatend piny farm ma of course obedo linked kode iwacho ni okawo lo ma en worth 13 billion. Koro gima waduoko wapenjo ni ka ginya kawo lobno to lobni sani kaka wang'eyo ni ne en lob mano squatters. To kendo koro sirkal kendo oweyo konyo jopiny to wachimo kure ka jo Kenya. Kendo kisomo Daily Nations giwacho ni court emodhi mbele mochiwo order ma cancel the documents manomiyo squatters go lobego. Koro kendo waduogo kendo wapenjre nikech kaka okinde wasebet ka waywak ahinya ni wach judiciary tiyo gi executive e yo ma kalo kamonengo gibedi ng'eni arms of government nyaka ti kanyakla lakini nitie kama onengo chope ka koro gichopo kama gikalo kama onengo gichope ma koro waneno ni nitie favors moko ma sirkal yudo in the name of the judiciary to kendo giduogo giketho nying judiciary ahinya. Agane bilion mana mapiyo kapok wadonjo